wabubedo kwa wagoyo mbaka wabubedo kwa wagoyo mbaka to apeyore ni to awareness kata puonjo ji ka otudore koda kedo kod lwenje mag kit chwech itimogi e yore machalo nade mar mondo mi ochop ne ji duto nikech wang'eyo ni lwenje makamagi ok otimre e bombe kende otimore nyaka e gwenge kuma ji odak to nyalo bedo ni jomodak e gwenge seche moko milome makamagi kata puonj makamagi ok chop negi yieno mar mondo mi arwaki twaka Fenny Ogembi kaka jatatije mano mar Daraja Letu Foundation wang'eyo hie ni thuon wacha mano ma higani en neno kaka inyalo kedi kata inyalo tieki mago lwenje mago mag kit chwech mathoro yudo joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ahinya to kokale yor mbui kacha dago mar mondo mi ilene Nyakaramogi Ajwang' ni to gin lwenje mage ahinya to mayudo ji kokalo e mbui kacha nikech kinde mathoth ji paroga para ni wechego mago mag gender based violence en seche moko ni ka ng'ato goyi ka ng'ato yanyi ka ng'ato wuoyo ni marach to higani waneno ka koro wa focus kata waketo maino e wechego matimore kokalo e yor mbui kacha Faith. Anya chako wacho ni generation masani to dhi piyo ahinya mabe some of the laws ma wan godo seche moko wanya wacho ni nyakonyowa to moko mapok wakadhe waonge laws manya konyowa godo koro kwa create awareness nikech king'iyo statistics kata KDHS Kenya Demographic Research wacho ni 3 kuom ji 5 okadhe harassment online to nitiere research mabe nwatimo this year adana ng'adi matin Fenny Mosainya kata kapok idhi research manotimo harassment e mbui kacha ang'o ma quantify ni ma en harassment e mbui kacha ta ang'o ma ok en harassment nikech ng'ato nyalo bedo ni penjore ne seche moko jomoko inyalo bedo ni gibedo harassed e mbui kacha to kia ni ma ichocho raticha kata nitiere mae kaka seche moko en violence against gin harassments kaka mage ma winjo be ni ji ong'e ma ng'ato koneno e mbui kacha obed ng'ama miyo obed ng'ama nyathi manyako matin to nyalo go report wach ni kata ok odhi na maber anya mi practical nyoro na improve security mar Facebook to kang'iyo to naneno ka ji ng'ato nooro na friend request to ng'ani sik dwa wuoyo koda to anakiaye koro nadhi ang'iyo security features ma Facebook ni godo to gipenjo niya ni be kidwa report wachni ng'ani be oro ni nude photos be ng'ani oro ni advertisements mar sexual harassment ng'ani be otemo kwai pesa ing'eyo mage gik ma quantify mostly sexual harassment online ma wanya wuoyogo kata king'iyo matut tinya yudo ni other features koso kata other social media platforms inya yudo ni gi different securities makata kidwa wacho ni ng'ato harasi online to gin gi categories ma inya bedo ki report ng'ani ti yudo justice at the same time yes ntie wach mida medo Hilda kapok ong'iso ko tudore kod research mo wacho ni negitimo online kae mbui kae be nitie gik mang'eny ng'ato inyalo